Tukwadhie kaunti wa Migori nyakora mugajuang piny owacho ma Migori koro chano chako keto tim dwaro mar report mano manonro mayande otim kendo fwenyo ni nitiere jotije moko mabandia e apise mag piny owacho no. Tend kaunti no chano maneno ni dwaro mar report no ochaki keto tim kendo neno ni onge jatich moro amora mabede e apise tok chik. Juma miyo lerno koya e kaunti ma Migori. Tarik 4 mar dwe mar 11 mar higani, Gavana ma Migori Chilayako nudo report man nonro mar jotije ma kaunti ni ma Migori, nonro manotim kod kambino mar Institute of Human Resource Management mane omiyo rak kod piny owacho mar kaunti ma Migori. In this report, we have serious issues. Ochilo ne osingo keto lipod ni e tim, singo bende koro ganda e kaunti ni ma Migori koro osebedo karito kuom dwe achiel mokalo. Gikone to koro gavana ni e kaunti ma Migori oyango ni lipod ni koro idhi chak ketie tim ka ochakore tarik 5 mar dwe ni. We mokadho na wacho kane waziri moko chamo muma ni wan gi ghost workers kendo wan gi jogo matiyo maonge barua. Ang'e ni upenjoru ni tasetime ang'o. Adwa nyiso u jodalawa ni anatimo gik moko mosto matiyo. Jogo mondiki go nitie mondiki gi yore maricho. To ne ok anyal tiyo gi jogo mane ondiko gi kanyo mondo fwenygi. Omiyo wuok tich mabiro ni andiko chief officers manyien, andiko waziri manyien ema nyalo nono gi magolgi. Ochilo wacho ne idhi tim nonro mag jotijego mag piny owacho mar kaunti ma Migori kabende moyudi ne osebedo kachamo sara itok chik idhi yeb tich kendo ikawo ni okang' mar chik. To wabro luongo jo Migori County matiyo e county government kano ndiki e yo maber bi gi barupi, ibiro yudo chief officer manyien, obiro miyo wa certificate ni karach ka ok iwe tich tichomo jela. Lipod ni bende koro ichako ketie tim ka ochaki tarik 5 mar dwe ni ne oyango ni kuom jotije mako jolo duto ma osebedo katiyo e piny owacho mar kaunti ma Migori maromo 1,134 mana jotije maromo 427 kende eminyalo yangi kuonde magitiye. Lipod ni bende yango ni kaunti ni ma Migori osebedo ka wito omenda maromo $60,000,000 kuom higa ka higa ma ichulo jotijego ma nyawawa. Chenro ma keto lipod ni e tim bire sechego mamoko kuom oganda e kaunti ma Migori koro osebedo kadhiro piny owacho mar kaunti ma Migori mondo koro ondik gi tich. Dwaro tich tijego nitiere, to nyocha jok ma pod wan gi ofis nupenjo ni oyo dako chilo gol jogi ochilo luwo sheria, ok inyal riemba ng'ami yudo kanyo maonge sheria. Lazima usuru ikatwe na watu wa pikipiki. Lazima serikali yetu ya kaunti itambue vijana wetu ambayo walitoka ambayo wako na cheti. Lazima kwa kila serikali ambayo itakuwa inaundwa, lazima tunapenda ya kwamba hiyo serikali lazima ipatie vijana wetu nafasi. Wanatiere gi jotije e Migori County ka mosebedo kago ohala gi county. Akwo gi duol mamuol jumani. Wadhi lando contract mwadwa miyo jopiny ma ok tiye Migori County. Jopiny ma kawaida kaka un. Koro jatich, ka in gi kambi ni moro mabandia ndalo nok wabiro fwenyi. E kind tend gavana machon wa Migori Okoth Obado, nondo ma jotich ne otim diriyo kendo lipot ni owuok. Kata kamano, iwach ne lipot ni ok ne okete tim e yono makare. Kabende sani, oganda e kaunti ma Migori rito neno ne lipot ni mane ogol dwe achiel mokalo be idhi kete tim e yono makare. Juma, Ramogi TV, Migori. Kwadoge kaunti